Ka wadhi nyime ni jaod bura ma Kisumu Central Migosi Fred Ouda ma bende ochung' kendo laro kom od bura achiel achiel no ero kaka independent candidate e koro to yango ni en owuon oonge kod wach moro amora kod moluor Raila Odinga ka okwayo jogo ma bende wuondo jopiny ni opingo moluor Raila Odinga. Owacho ni en mana joma notimo welo kata nominations ema bende nokelo chochni mago eko mag kor gwenge. Jafwambo marwa Zerubabel Oduor nikod ler mar wachni eri. Jaod bura ma Kisumu Central Migosi Fred Ouda odhi mbele gi campaigns mage madwaro mondo oyiere kendo kaka jaod bura ma kamano. Ka odiechieng' manyoro nogo tach e kar dak mar Nyalenda B Ward, Migosi Ouda olero ni oonge wach gi moluor Raila Amolo Odinga kowacho ni chochni manobedo e yiero madundo mar ODM nokel mana gi jotend ODM motelo e kor gwenge. Jothurwa, kura manotimre mar ODM cha, macho makosa Raila Odinga, macha makosa ma jomahati moko Kisumo ka, to gi moko manie Duo Nyanza. Ok onating'o msigo no mondo wami Raila Odinga. Baba odich manyo kura mar president oko kocha. Jomahati gi ema ne dilwo piny ka. Tadwa wachonu, kik ng'ato wuondi ni dhi gona ombulu kas jogo kawo. Ne gikawo mar ODM cha nikech macha ne ging'e kaka gitimo. But mar IEBC kaka Shakil kaloga pile, kaka Olago kaloga pile, kaka David Ochieng kaloga pile, kaka Masara nokalo Suna West pile, mane kaka Ouda Kanyayala dhi kalo. Kendo nitapita katikati yao. Migosi Ouda nokwedo jogo mapingo chung' mare kaka achung' kenda kata independent ni onge dongruok ma gisekelo e Kisumu Central kochiwo ranyisi ma dongruok mosekelo e od bura ma kamano. Jothurwa wacho adier koso ariambo? Nyithindo yudo basari koso ok yudi? Basari nyalo jomoko nyalo yudo jomoko biro koso. To joma okoso akwau ng'uono ng'uona uru. To mbele kocha adhi loso mondo joma nyokoso mondo oyudi. To joma oyudo mondo ogo Nyasaye erokamano. Ji adi moyie kamano? Omiyo akwayo jothurwa, asetiyo higni ang'wen kende, tasetemo ka dhano. Jatelo idwoko e telo nikech ranyisi mar tich motimo. Taseketo ranyisi matin ni anyalo tiyo. Ang'o ma kijana matin ni ilaro kod ang'o jothurwa? Kapod atin ok iweya aweya jothurwa. Kata olago wuon aluongo chako telo ka kijana. Kata E seche gogo jotelo mane oyuoro romo ma kamano kotelnegi gi jalno ma dhoge ndong'ne Kondele Ward Migosi Obungu Wich kaachiel gi nyawadgi ma Nyalenda B Migosi Joseph Olale ne gikwayo jopiny mondo owuog oko kuom romgi mondo gigo kura ne jotelo makare. Ni wan kaka jo Kisumu Central te wadwa kwayo Raila, wadwa kwayo baba ni waseng'eyo ni wasekedo ni kaka oganda Luo, kata sani wadhi kedo ni kendo wadhi goni ombulu, to joma nokwalowa owe keti ni biro Kisumu ka titing'o lwetgi. Wan watamore joma jokuoge manokwalo tiket to we jopiny kik keti ni gibiro Kisumu ka ting'o lwetgi nikech wan wawacho ni wadhi Mikuchi ma president. Adier koso adier? Iwacho nachung' kenda to wan wawacho ni wachung' gi jopiny. Kaka nigona kura cha e kaka kwayi ni kiyie udog upar na Rose Kisia. Ma ok kende kinde mugona kura jodalawa. Asechung' kadwaro komni to pile kachung' tugo kura to ok dhi madonj e wang'e. Wang'ni awuok nyaka IBC ni wadhi mana nyaka e debe. Kane idhi e polling station, kidhi e polling station jothurwa, idhi miyi voting papers auchiel. Mokwongo tik tik, idhi miyi ma president, komiyi ma president, idhi neno Raila Odinga ka kijana maler kanyo gi slope, tineno Martha Karua e bathe, jodalawa go tik, kiduogo ka en Ouda olale, Ouda olale, Ouda olale, Ouda olale, Ouda olale. Migosi Ouda nodhi nyime gi sero ne moluor Raila Amolo Odinga kura kokwayo jonyalenda duto mondo ogone Raila kura nikech kom ker kende ema pok piny Luo oyudo. Waseyudo kura mar MCA, waseyudo kura mar gavana, waseyudo kura mar women rep, waseyudo kura te, to gimotamowa yudo en president mar Kenya. Nyaka wawinjre kanyachiel ni kata wagore piny ka to kuch Raila Amolo Odinga to kwamul kendo kwatal jothurwa. Adwa winjre tarik mar 8 tarik 9. Piny ochot. Wadhi go ni Raila Amolo Odinga as the President of the Republic of Kenya. Ne Lolwe TV an Zerubabel Odiwuor.